dagi. E weche ma moko bende ma pogore kod mano, eni duol mochung'ne kedo gi weche mag mibadhi pacho kaendi EACC ochwalo nyinge gavanas 3 ma pod ni apis sani gi achiel mane osewuok e apis jomin buche mag oganda ka itudogi kod mibadhi mar yako mwandu jopiny. Kata kamano duolno endo bende wacho ni ochiegni tieko bura ewi gavanas 5 ma pod tiyo gi 11 ma oseweyo. Kata kamano director ma duolno endo Abdi Mohamed wacho ni nonro ewi jod bura machin mibadhi omieno to pogi chako timo. Over the last 8 months, as you are aware, I'm in office for about 8 months, the Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. Bende duono no wacho ni nitiere apisa moko madito maga serikal ma sani ndi koro jowuok oko siro gavanas moko. Iwacho ni 5 kuom gavanas gwendo bende sani koro inono ne weche moko mag mibadhi. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following: 1, 5 sitting governors; 2, 11 former governors. These investigations relate to allegations of embezzlement of public funds, conflict of interest, money laundering, and possession of unexplained assets. The investigations on the members of the parliament that I've mentioned to do with constituency development fund projects.